koloso kata okelo jood bura gi to nyalo winje. Sani penjri niya, king'iyo kuom lony kanyo, Winnie Odinga bende o command respect e ODM kae, ma samoro koloso to Paranya nyalo winje kendo nyalo chia bura mo Paranya obetie. Bende Abdulswamad nyalo winje, bende command makoro buru nigo makineno kodonjie ni kata odoko na paka moko nitie tineno ka chiegni party teni bang'e. Structure mar party te nikech nyaka ing'i structure mar party teni bang'e Oburu Oginga kopogore gi Winnie Odinga gi jok mamoko gi. Mano nyaka ikuong ing'i kae tibiro ni to Winnie Odinga go Oburu Oginga. Ipenjo Ken kacha ni Winnie Odinga en ng'a? An ang'eyo mano Oburu Oginga ni achiel kuom trustees mag ODM Oburu ni kanyo. To nitiere gimomiyo bende jakom Raila Odinga noyie mondo obed trustee mar party to ne ok oketo nyathine. Trustee ni en ang'o gi Kisumu? Magi koro Kechi wacho Kisungu maduong' trustee. Kisungu kubwa. En ang'o? Ine madhulu winje. Trustee. Mondo wakony jopiny. Ochalo ng'ama gimoro okete lwete manyalo manigi nyalo mar rite yo mowinjore ng'ama ng'uon e yor pok mare. Maka gimoro dhi marach to en eming'ado ng'ute. Emomiyo trustee tiene ni geno ni kuome. Koro duond buche gi te nyaka bed gi jok miluongo ni trustees. Asewacho ni kata nyalo nuoyo ni trustees mang'eyo magi joma party ni e lwetgi manyalo ringo gi party o kata mana Winnie. Be o kata mana Sifuna en SG kama nyalo ringo ni gi party onge. Jok manyalo ringo gi party kalal gin ji abich ma samoro jopiny ok ong'eyo to wanuoni kendo. Achiel kuom gi en Dr. Agnes Zani ma en nominated senator machon. Ng'at mar ariyo en Amos Wako. Be oling to kibing'eyo boko wuo. Ng'at mar adek en Elder Joshua Kawino ma bende e finance director mar ODM. En ema mwandu ODM ni e lwete. Matiyo e log tich ka Chungwa House kacha machiegni gi executive director mar the party ma bende is not a trustee. Ng'at machielo en Dr. Oburu Oginga. Kaeto mar abich ka okakoso en Timothy Bosire ma en treasurer mar party. Magi e joma party ni e lwetgi maka dwa lal gi party gi mwandu party. E iye kanyo bakwano Winnie Oginga. Aya. Oburu en party leader. Tiene ni e structure mar party ichaki nuang'e party leader ko wuok e trustee cha. Aparo ni kama koro wantiere sani samoro jodi biro ng'iyo katiba mar gi nekech ok apar ni chiko yie ne bedo party leader to chako bedo trustee. But makan kaluore gi tho mar jakom ema nyomiyo en kanyo ma samoro nyalo biro we achiel. Koro king'iyo to tiende ni en gi lemo mararia e ODM kae. To ka ok wadonjo mano, tichaki ng'iyo to ng'ama command respect maduong' ma koloso Tiwinjo. Ing'eni kata mana e Ramogi kae wantiere to reporter manyo odonjo nyoro nyalo loso. Lakini ka je poko loso. Tibiro winjo ka samoro kanyewo wapango no okay kaka wanene koro wadhi losie mae to ng'ato bolo wa maji kama wamanyo paro. Lakini ka koro angje wacho ni mago tego luru oko wadhi gariyo. To nyaka ma wasechiwo ma waparo ni magi ema mit. Samoro be podiling mondirito. Podwaling samoro podiling kano sekelo mari wasekelo gigi. Wasebiro gi weche abich nekech moa e juma. To kang je muoji dichiel to koni oktimre masomo no weuru mar Man City gi Man United ng'aduru oko. Mano ng'aduru ichaki dogi linga to mani biro goche mi paro ni ema ne lich kendo paro ni mane jopiny dwaro kendo niya mari mani neno cha bera to nekech kaluore gi seniority mare gi lony mare to bang'e ka koro ang'wadu wabede kineno ni baba kare gi jani nena diet koro mano en gimi duogi ng'iyo kaeto wach